nosingo ni kuom ndalo 100 mokwongo e pacho kae nengo mar ngima biro dok chien, to nyaka sani waneno mana koidho malo. Gin okenge mage ma piny Kenya osekalo kwachako kodi Duncan? Ok ng'eni gope mag sirikal owinjo bedni bedo guided gi Public Budget Office, Public Debt Office. To Kenya poko oketo office machalo kama mowinjo bedni ng'ado ne sirikal rieko ni to gowi mane mowinjo gi kaw, to owinjo gi kaw gowi e okang' mane. To kama bede taparo ni gowi ok en gima rach. Ka sirikal okaw gowi, to ber kikaw gowi midhi tigo e tich makelo mwandu. E toke ka nyaka bedni gope moko osekaw ma otimo gik moko makoro ok nyal chudo. Mano e rach